Tuo mar gwonyo mar MPOX medo landore pacho ka to e kaonti ma Nyandarua ji osechak fweny kod tuono. Ji adek oseyud gi tuo marach noero e kinde ma jatuo achiel to dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Engineer Level 4 ma yudore e kaonti no. Ji mamoko 2 to chwal e od thieth ma Nyahururu ka chenro no oseketi mar gayo tuo no. We have already confirmed two cases of MPOX, which is a couple, a man and a wife, who are admitted in Nyahururu in isolation. They also have their 2 children, a child who is 3 years old and another one 3 months old. The children are not sick. They are not ailing, but the parents, that is the father and the mother, the samples collected have confirmed.